wadhi nyime kapod wantiere mane county ma Migori wa yudoni kinedi ma ji dhialo nyasi mar Eid al-Nyakor Mogojwang wayudoni moko kuom oganda jo-Islam ebo riwruok gi ma Migori Muslim mano lipot mokwongo mane wakelo ni kacha Nyakor Mogojwang kapod wang'iyo ni to ere kaka kuonde mage ma jo-Islam dhiale nyasi ni ma odiochieng' ma kawuono ka oganda wa bende mawuok e county ma Migori no yudo thuolo mar dhialo nyasi makama. Winjane kaka no chalo e county no ma Migori. سمع الله لمن حمده الذي يصلى النار الضالين وإياك نستعين وأصاب سنة المسلمين السنة يا وإسلام يا نائب الرئيس inaonekana kama anaongea hakuelewa jukumu anaokabidhi yeye kama kiongozi ya pili ya taifa. Nafaa kuongea kwa niaba wa Kenya wote. Minendo yake naweza leta hatari kwa nchi. Tumesema hata mbeleni hii budget yataumiza wananchi. Budget imeingizwa mambo ya magari na mambo ya mboga anauza sokoni. Gari tunaweza wacha nyumbani, kwa serikali akitaka achukue ama fanye nini. Lakini kama naingilia vitu vidogo wananchi ya kawaida naishi naye talete shida, tunatoa bunge wasidhibitishe. Adhi maraju suru jo mani piny kabisa sani chandore, jo mani piny kabisa chandore mamunde wagi jo mamboga gini chandore. Umi ketho jogo ketho chumi kama mate. Ndalo mane wa tindo waneno ka soda ing'iewo siling achiel, sani soda siling 100. Brangeti ing'iewo siling 12, sani brangeti ing'iewo siling 1,000. Ngama piny kacha nyalo timore nade? Ngama onge go nyalo timore nade? Wacho ni piny ni sani osekethore, ok en piny magirine. An be ineno ka dara Nairobi ka gima aduogo dala.